Jotuo Hospital ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Institute ywak ne piny owacho mondo otiek midhiero ma lakteche ywago mosekelo ng'anyo modonjo odiechieng' mar ariyo. Lakteche gi manochako ng'anyo nyoro ywago okumba mar thieth manomagi ywaruok e kind board kod jata tije mar kar thiethno ka koro dwaro mondo mi thich oko board mar osiptandno kama oting'o jakom Profesa Olive Mugenda. Kaka jothieth moleronwa nyaka sani onge ripot moro amora kata mana bang' chwalo oboke ne migawo mar thieth kod jatend jotije piny owacho Felix Koskei. Mae kaka weche chal e kar thieth ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital boma ma Nairobi. Jotuo duto ma olimo ka to dok dala kaachiel gi manindo ka piny ochamo kendo odhir nono kaka ngima gi dhi chalo poni ng'anyo ni okalo kendo odiechieng' mar ariyo. Abiro mondo timna surgery. Nabedo buk nyoro. Atuwa na wuon awinjo rem kaka dakonyra onge to nikech daktari blokadwa wilo nikech daktari manonyisa chan mondo abi e thieth en mondo chako koda thieth. Dhano hinyre kama tek ok anan kenda nitie joma hinyre kama tek kabisa ma koro kuya. Jogo man kod jotuo e ute thieth mag ji ma ohewre bende pod omoko nikech chenro mar daro jogi nyaka e ute thieth mamoko ok nyalre kaluwore ni jotije matimo mago duto e onge kuodegi mag tich. Tulileta mgonjwa hapa KU na tangu jana tumekuwa tukifika hapa 6 am. Mgonjwa hajaonekana na daktari lakini ako kwa ward. So tunatafuta transfer lakini wote wako on strike. Leo tumekuwa hapa 6 am in the morning bado. Hata saa hii hakuna mtu ametuongelesha, hata huko kwa billing hakuna watu na kwa ward. En ng'anyo mane ochakore odiechieng' manyoro wuok tich kendo pod dhi nyime. E ng'anyo ni jochiw thieth ne ochiwo dwaro adek magikoni nyaka chop kare ka gidokie tich. Ma kama oriwo okumba mar thieth, duoko pacho board mar osiptalno kaachiel gi duoko e tich mane jata tije Amedagane manyicha oteri e yueyo ka itude kod mibadhi mar okumba mar thieth. We delivered our grievances to the Ministry of Health. One of the grievances reached the head of public service, and we are still doing more to make a follow-up so that we can get responses. We are aware that information is trickling down. They are asking KU to reinstate our Jubilee cover. Those ones are unofficial information. So for as long as there's nothing official, we will not go back to work. E odiechieng' mar ariyo mar ng'anyo mar jochiw thieth e osiptal ma KUTRRH boma ma Nairobi, jotuo koro yudo midhiero mathoth ka bende koro giywak ne piny owacho mondo mi ochop dwaro mar lakteche mondo mi thieth odhi nyime kaka pile osiptalni. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.